Jok manoome. Jok manoome no biro kode mo hand over. So it is upon joma no receive professionally to now nyiso wani ne gi receive in what condition, because joma noome wacho ni ne wabiro kode maber, ne wa hand over maber. So joma ni kanyogo must now tell us kano bedo handed over maber, tang'o motimo nyathini, ang'o monege. Nwach podi bro timne postmortem, and duaher ne kitimone postmortem family bende ne Dr. Owino ni Dr. Oduor wacho ni the government chief pathologist wacho ne en wat nyathino. Bas ken wat nyathino kiko tim postmortem, but let him witness for free. Okony nwa family no. The chief government pathologist mo wacho ne en wach ne okodwa timo postmortem, but wakwae no bede that postmortem obed kanyo samokel another person mondo tim postmortem. Dr. Oduor obed kanyo ong'inwa ni bende gima ng'acha wacho cha en adieri, nwach en wat ng'ama wat ka wang'o timo postmortem konong'o kata ni maybe heart attack ema nonegi tibro wach no ng'iewe and obro bedo gi sigu e family nyaka chieng'. So wadwaro ni ng'ato nono otim postmortem, but Dr. Oduor obedi to ka bende family inyalo kel another third party mondo be witness this postmortem. Let it be done mondo wa come out clearly e gimonego nyathini. Nwach ma en president to kwadwa ni jo opposition o take advantage of this to goyo sirkal. Ntiere weche